Machiegni ahinya nyakwara magajwang' kamoro amora mantie, ageno ni in godhiambo maber, wan bende wasechopo kaendi kaka pile, ma en chenro mar Ngima Mwandu. Wapuonjore tuoche ma hinyowa kaka inyalo geng'ogi, gigo makelogi, ranyisi maggi, kaka inyalo thiedhogi. Luonga ni Ruth Ochungo, kawuono wago mbaka kotene koda tuoni endi, ma dho ombogo dendo ni hemorrhoid, kata kiloke gi dho nagi inyalo luonge ni tuo mar Orianyacha. Wan kaendi kod jalony e studio kaendi, oleronwa mathoth kotene koda gi tuoni endi. Adwa ki ahinya kumoro amora mantie ni bed thuolo mondo mi wapuonjre. Machiegni studio jalony. Erokamano ahinya Nyagawuon e thuolo mwayudo mondo wago mbaka kotenore gi tuo mar external hemorrhoid kata Orianyacha. Nyinga iluongo ni Daktari Ong'ow. Kendo ago erokamano e thuolo mwayudo. Warwaki janeno mondo iwuoth kodwa kwawuoye wach tuoni mosechando jowa kabisa. Kaka jalony e weche gieki mag ngima, weche gieki mag thieth, inyalo lerne janeno maneno gi lakseche giendi ni tuo mar hemorrhoid kata Orianyacha niendi. En Orianyacha machalo nade? Kata Orianyacha en ang'o? Erokamano ahinya Nyagawuon. Tuo mar Orianyacha kata external hemorrhoid en tuo mamako kar oko maduong'. Sianda ng'ato kama odhi godo oko maduong'no ema tuo ni mako. Koro di mang'eny en tuo ma iyudo kosemaki to ng'ato koro kodhi oko to remo ema timo ang'owa, ng'ato koro dhi oko motimo remo. Kata iyudo ng'ato koywere to kong'iyo kata mana otas kata mana tissue moywere go to yudo kotimo ang'owa, timo remo. Di mang'eny ochakore gi ilni moro, iyudo koilo kar oko maduong' dwa ni guony. Tiguonye kamano to e giko mare iyudo ka oko maduong' koro kuog mayot. Koro sasa midhi oko tiyudo ka ng'ato cholore. Sama cholore ni tiende regruok mar chiemo chakore e dhok, to koro nikech tuoni osemako kar oko maduong', koro ok orum kama onego rume ma en ang'owa, ma en sianda ng'ato kama oko maduong' timo ang'owa wuok godo. Koro tuoni di mang'eny en tuo machamo kar oko maduong'. Ochaki mana noili tiguonyo, mana noili to bang' muda moro tiyudo ka koro otami e dhi oko mayom, oko kuog mayom, icholori kabisa. Sama icholori no ibiro yudo ka remo moro koro timo ang'owa, wuok nikech osechamo kar wang' oko kama oko maduong' wuok godo. Ma kinde thuolo marom nade kiseguonye koseili ma koro gikni remo wuok? Erokamano ahinya. Nitiere bakteria moro kata kudni moro machuoyo kar oko maduong'. Kudni ni en kudni ma gi dho ombogo nyalo wacho ni en stubborn, ok owuog e yo mayot. Inyalo winje kinde ma ok iguonye to dogo lal moling ka gima oonge. Kare pod obutna abuta, en na gima chiemo to ling. Bang' muda moro ichaki winje. Ndalo machon ne yudo ka samoro ni nyalo ketnwa yath moro mar omieny minyamone, ipudhe e bungune. To lal. To kindegi to tindo dwa bedo mang'eny bende wuok ne tek. Koro en gimoro ma ok chiem sa ka sa. En gima obuto, ochiemo matin to dogo lal. Samoro winjo ka sinda ni ili dwa ne gweny to dogo lal. Bang' muda moro tiyudo ka koro osedongo mokawo muda, onyalo go kod dweche 3. Koro ka koro ichako neno remo moro ka koro timo ang'owa, kiyweri kama tineno remo kodong'e. Tiende osechamo kar oko maduong' kabisa. Koro muda motieko bende luwore gi sama odonje, to bende luwore gi rateke mag del ng'ato magore gang'owa gi tuoche. Erokamano. Ang'o makele? Bas, agombo nyiso joneno gima kelo tuoni achiel en ochafu, lil, chilo. Di mang'eny Nyagawuon tuo kudni machuoyo kar oko maduong' ni makelo tuoni iyudo e chope molil. Jowa moko nigi chope mibede mag yot ka. Kata mana kidhi e chope wa moko nitiere mag county council ka, ibiro yudo ka nitie moko mitimo ang'o mibede. To ler margi ok orit maber, ok luok gi maler. Ng'ato nigi moro e ode to ok otimo ang'o, ok oluok maber. Koro di mang'eny iyudo kidhi bedo kacha, to an gi tuono kuom ranyisi, to adhi e chono mbele ni, to odong' e wi ang'owa, e wi kamibede cha. Koro in mionge tuono kibiro ng'eya, to timo ang'o, eka kochuo ang'owa, ochuo kar oko maduong'. Owinjore? Koro kosechuo to obuta buta kanyo. To nikech regruok mar chiemo chakore e dhok to rumo kar oko maduong'. Koro make sure ni koro regruok mar chiemo cha ok rum kama owinjore timo ang'owa, ma en kar oko mang'owa, kar oko maduong' e sianda ng'ato ka. Koro
Bang' muda moro tiwinjo ka koro in bende sinani timi nade ili ichako guonyo. Koro ochafu ni tem makele onge wach machielo, idwaro ni ng'ato ka ng'ato bed mang'owa maler. Kamidhiye ma en cho mitiere minyaga cha onego rit maler. Mane momiyo nitiere yeth miluoko godo ang'owa cho. Jomoko bende luoke ga acid nikech nego kudni moro amora manyalo bedo ang'owa e cho kanyo. Nikech ji mang'eny nyalo bedo gi tuo ni. Inyalo yudo ka ot omako mama to duogo mako nyithindo to nyaka baba. Nikech ok girito ler mar ang'owa cho ma gitiyo godo e ot. Miyo en to onge wach machielo makele, en mana bedo ng'at ma onywandore, bedo ma ok rito ler maber sana e weche mag chope. Erokamano. Awinjo kanyo kacho ni omako nyaka nyithindo, nyaka mama, nyaka baba. Manyiso ni tuo ni ok oyiero ng'ato. Tuo ni ok oyiero ng'ato, nyaka wuolo kia hiki, okia kata ing'ongo kata ng'ama tin. En tek ni ng'ato achiel oseyude e ot to un gi cho ma ok orit maler. Yot sana mondo mak ng'awa omak ji te odno. Kudni machuo karo kuma duong' iluongo ni gidhombo giluongo ni interluma bacteria. En emodong' e chocha. Koro tiende ko mako ng'ato achiel to cho wuok oluok maler. Jomoko tiyo kata mana jomoko kapok oluoko cho. Nikech ka ng'ato odhi flash oolo pi to neno mana ka cho ler. Koro ka en ng'at malezi, ng'at mokia rito ler, tibiro yudo ni chone samoro oluoko dichiel e juma, samoro bende gi tich ma ji timogi, uwuok e ot okinyi to uduogo tie, cho idhi luok ang'owa weekend ka ji te ni ang'owa e ot. To samoro diere ka mane momiyo be watemo wacho niya, cho ma ot onego dong' ne familia mati emotigo kendgi. Kech kata wendo nyalo biro odi to kitere e chocha obede tikia kama no osekale, samoro norawe chuo moko molil mag town gi oyudo kudni cha, kodhi odi dongo weye, koweye kacha osechuo chuo ji te. Gima koro dhira ka indi daktari en ni ibodo ni tuo ni mako nyaka jogo maonge gi cho mane ot, kata mane kor gweng' kujo mako. Jogi to yude kanyo kuonde mag wuothe oko. Ka oko yudi iwinjo kidwa ne dhi oko maduong' to in e town, ok ibi tame ni kik wuogi rite dhi oko kanyo dalani. Wang' ne dhi e cho to cho mi dhi eno king'eyo mana dier. Kidhi e chono kamoro en cho mibe samoro en cho ma ok orit maler. Koro yagi gini ka tero ni ng'ato dhi kode da, kodhi kode dala. Di mang'eny chope madala mondo yud chope mibede tek sana. Gin mag bugo ma ng'ato goma to tie. Koro biro do ni in kendi mumaki e dala to ni ya kode kanye town kuma nyoche dhiye. Nyoche dhiye limo nyathini town idhi e cho. Nyoche biro Kisumu kae wach moro idhi e cho. Koro kidok dala tek mondo yud no mako joodno nikech chope mag tiyo gin chope ma iluongo ni pet latrine mag bugo ka. Koro en ok yot mondo yude tuo ni, be ok nyal yude nikech en chuma na migwome. To bende en gima donje bugo pi. To maro ma town ka ma ji bede to ji luoko gi pini. En odwaro ler ma namba 1. Erokamano. Samono chako wuoyo ni wacho ni ng'ato biro neno remo kodhi oko maduong'. Gin ranyisi magi kopogore gi neno remo ni endi mang' ne nyisi ng'ato ni en gi tuo ni endi mar Orianyacha. Achiel kuom ranyisi mago manyiso joneno en bedo gi oko ma ok wuog mayot. Ich mokorore. Idhi e cho oko to e winde to kidhi to kote mang'o ok wuog mayot. Biro chuno ni nyaka idhire kabisa. Jomoko bende dhi madhire motamre mochako timang'o odogi. Teni oko mok wuog e yo mayot. Yani iwinjo lit. Lit no bende ranyisi mar ariyo. Ng'ato nyalo cholore lakini lit ok timang'o ok owinj. To cholore to ok wuok. Ng'ato bende ma ocholore to ka gino wuok to kanyo lit kabisa, mana ni gimoro ng'ado kar oko maduong' ni. Wach machielo mago mondo ranyisi joneno. Ranyisi machielo manyiso ni gini tie. Kiyueri tineno ang'owa remo no bende ranyisi machielo. Koro nitiere korruok mar ich mano nitie, gwonyruok kelni moro midwa ni gwony kar oko maduong' saka sa, mano bende ranyisi ni kudni no osechuoyo ang'owa kar oko maduong'. Koro magi ranyisi madongo manitie ma ng'ato nyalo ng'eyogo ni gino osetime nade osemake. Erokamano. Ok inyal bedo ni in gi ich mokorore to tuo ni bende ongego. Inyalo bedo ni in gi ich mokorore, ich mokorore biro ne weche mang'eny, mano bende nyalore. Inyalo bedo gi ich mokorore to tuo ni onge. Achiel, ne joma ok modh pi.
ing'eni pi konyo regruok mar chiemo. To nitie yath moko ma gin ok gimodh pi kata matin. Koro pi monego kony mondo chiemo regre koro onge. Koro chiemo iyo dhi ate mang'o okorore nikech ok otimo mang'o ok omodh pi. Mano bende nyalo kelo ich mokorore. Wach machielo ma wiye wilgo. Nitiere wach moro ka ma ji wachoga ni Nyasach ng'ato timo ang'owa owuok oko. Akia ni bise winje. Asewinje. Tiende ni kar oko maduong' no to lodhore oko. Lodhruok neno nyiso ni gino osetimi nade? Osemaki. Sama gino osemaki mobedo e muda moro malach. Tibiro yudo ka samoro kidhi e cho ticholo. To sama icholo ichalo kicha lodhore. Lodhruok mar gino nyiso ni kudino no osechuoyo kanyo kendo en gima nitie moseda. Koro mane miyo ng'ato wacho ni Nyasach ng'ato timo ang'o? Nyasach ng'ato wuok oko. Ma kendo duoke bende ok yot. Ok inyal duoke gi lweti. Nitie yath gino kosewuok oko nyaka wuol kata ochafuok odwa. Kata lwang'ni ok piye. Duok be ok inyal time nade? Nitie mana yath moro miketo to koseketi mabe iolo ka pi kama to duoke mos nyaka odogi. Manyiso ni kionge gi yadhno to kionge yadhno to en gima kobarore kata lwang'ni mokaye mobarore to wach ni orumo kamano. Wach ni rumore nang'o? Tiende ni ngima ni ng'adore. Onyalo ebo nego ng'ato. Joma moko bende dhi ne pala. To kata yang'e to en gima nuo. Koro tiende ni en gima ok onego bene yang'. Imi yath matieke. Kech odhi keti ma koro iluoro chiemo nikech ng'ama chiemo to nyaka dhi e cho. To sama idwa dhi e chono kanyo ma koro wach nitie. Nyakwara Mugajwang' iwinjo koda iti kendo neno koda wang'i. Tuo mar Orianyacha mineno gi dhombogo ni hemorrhoid en tuono endo ma kok ogeng' kata ok othiedhi e yo makare to winyne onyalo kata mana kod ngima mari. Wakawo yo matin ka waduoro rang'eny to thieth mare chalo nade to dhi kawo kinde marom nade to bedo nya thiedhore morum nikech winjo ka laktar lero maber ni samoro nya dhi e pala to chako nuore mochako duogi. Med kete kanyo luonga ni Ruth Ochungo. Poda medo rwaki kumora mora maintie janeno Lolwe TV kadiponi hokiao TV mari en thuolo machielo ondamo makuro gomba kaindi kotenre koda cheno ni endi mar Ngima Mwandu kendo wantie telo mar ariyo kaindi gi kuma ne wawego e mwachake godo luonga Ruth Ochungo wagomba kotenre koda tuo ni endi mar Orianyacha midendo gi dhombogo ni hemorrhoid. Ne waweyo ni ka oduo kama to dwang'yo to gin yore mage minyalo geng'o godo tuo ni endi kapok omaki kapok omako ng'ama chielo. Ero kama na inya nyaga wuol. Gombo nyiso joneno. Ne nitie yore mang'eny mwanyalo geng'o godo tuo ni. Achiel, waritru ler. Wabedu jomohero ler. Ler ochakre kodi ni wuon to nyaka ot. Wach machielo, kik wadhi adhi e cho tibedo. Ng'iyane ka cho kamidhieno bo ler. To ka ok oler kaw patik mari mar keto lerno mokwongo ekete mang'o ekidhi e cho. Wach machielo kendo wang'iyane ni to ka tuono osemako ng'ato achiel kuomwa to watiyo gi yeth mage mondo waluok cho ma wadhiye. Nitiere yeth mang'eny koro wayierane yath maber manyalo timo ang'owa manyalo rito ler maber mar ang'owa mar chopewa. Yo machielo mar geng'o tuo ni wawek thoro dhi e chope molil sana ma ji dhiye mang'eny. Wawe thoro dhi e chope ma ji dhiye mang'eny sana mag town gi. Kech ler margi ibiro yudo ka oluoke okinyi to kendo nyaka okinyi kiyawe. Koro watemuru mondo kik wahiny dhi e chope gi. To samoro in e dier boma. Chope nitie tieng' dier boma ka. Nitie mibede, nitie migwome. Watemane ka wadhi e migwome nikech mibede cha ema gini wathoro yude kabisa. Migwome cha bet ber. Migwome bet ber. To ma mibede ni di mang'eny ema wayude kudni machuoyo ka kar ok modum makelo tuo ni. Koro kwa temo mano wadhi bedo joma ler mogik. To kata mane ot warita luora marwa. E chien kata ni wacho maber ni tuo ni endi en tuo ma samoro inyalo cholori ma Nyasachi wuog oko. Iselero wach Nyasachi no maber ahinya. Owuok gi oko kaito iyweri gi tishu. Tishu iyweri go ni bende king'iyo ga tishu moko endo kama moko timo giweni gin ga mogo. Gini ok onego bed ni uchafu moro amora mako.
ka koro idwa timo nang'o kata inyalo advice nyakwara Mogajwang' e yo mane? Agombo nyiso nyakwara Mogajwang' niya, wang'i kit tishu mwatiyogo. Nitiere moko molos e pier boma ka. To kolos gi standard kata rang'eny mowinjore ngima dhano. Di mang'eny dhano temo nyiewo gi nikech beche timo ang'o? Beche yot ogore. To king'i ni to beche ni mogore ni be oromo gi ngimana. Koro wanyiew tishu maber. Jalony moro wacho ni cheap is expensive. Isenyiewe bei matin to kinyo dhi timi nade? Odhi hinyo ngimani. E tishu ka bende nyalo yude ang'owa? Bakteria kaluwore gi rang'iny molose. Owinjore itiyo gi tishu ma ok ber. Koro wanyiew tishu malong'o mowinjore gi ngima. Mineno beche tek no ber namba achiel nikech olose rang'iny mowinjore. To nikech ji tete nie biashara, ibiro ka ng'ato alosa gimoro, tek no nyalo yudo ang'owa? Otongulo. Koro wang'i gima ber gi ngimawa mondo mwatim nade? Mwatigo. Thieth mar tuo ni endi mar Orianyacha nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi komako ng'ato to rum? Agombo nyiso nyakwara Mogajwang'. Thieth mar tuo ni biro luwore gi muda mosekawo. Di mang'eny gino mako ng'ato to oling' aling'a. Kuom ranyisi, nitiere jomoko mwarado go oseyang'e to kendo idok time nade? Idok yang'e. Noyang'e kucho kendo gino chako timo ang'o? Chako duogo. Nitie ng'ato ma gino osetime kata higni adi? 2. Oling' aling'a. To nikech awachonu ni en gimoro matimo ng'ato to chako buto ka gimo onge miweyo notimo ang'o? Olal. Nomiyi yath moko itiyogo, oling' molal. Bang' dweche moko chako timo ang'o? Ochier. Iwe ni ng'ama opamo wiye dhi opande e kona moro mondo kuongo otim ang'o? Obutno kanyo mathin. Komedo dongo. Chieng' moro kowuok to koro ineno remo. Koro luwore ni to machami ni osetieko muda marom nade. Mondo koro anyalo ng'eyo kaka jalony ni thieth ne dhi kawo dwe achiel, thieth ne dhi kawo dweche 2, thieth ne dhi kawo wik adi? 1. Kaluwore to en bacteria ma very stubborn, ok owuog mayot. Nyaka itimne kinda to thieth ne otimo weche 3 madongo. Achiel, ler. Mano thieth nabadi. Nikech iyudo ni nyaga wuon omi ng'ato yath to ode kuchucho moseweye gicha to ok olwoko chuma le. Koro koni miya yath to kocha pod odok bete dong' oyude ok ochangi. Koro chakore ler. Rit ler maber. Kiserito ler maber, cham yath ma daktari dine laktar mondo mi yath. Kosemi yath tigo e yo mowinjore. Nikech iyudo ka dhano moko bende ikete yadhno be ok otimo nade? Ok ochamo tieki. Ochamo matin to kowinjo ka gicha koro okile kata remo cha koro osechung'. To doso timo ang'o? Oweyo ok otieki. Koro odwaro ni bed discipline mondo itieki yath kaka otimi nade? Kaka daktari ondiko. Mondo e giko mar tieko yadhno iyud isakonyori. Koro chakore alwora kama idak, rit ler, kasetine laktar mi yath mondo itim ang'o? Icham. To e giko mare yudo konyori. Erokamano. Aneno ka tuo ni endi omako ga nyaka nyithindo matindo jeni nyathi ng'ane no Orianyacha. De bed ni en Orianyacha miwacho ni koso ma opogore Orianyacha mamoko. Orianyacha nitiere tieng' mang'eny. Nitiere Orianyacha mamako nyithindo biro koro dieo mana pi. Nyathi matin. Machama nyithindo matindo. Kech nyathi matin kana chiemo bide pok otime ang'o? Pok oromo bede. Koro Orianyacha nitiere tieng' mang'eny. Ma wuoye miluongo ni external hemorrhoid en mamako nyathi maduong' moseng'e e cho, manyalo bede cho, ma uchafu mar kaka wadak galuora gi rito cho maler cha nyalo timo nade? Nyalo mako. Orianyacha nitie mamako mana nyithindo matindo mapod tin mapod onyuol dwechegi. Tero ka nyathini koro dieo koro kidhi e osiptal koni en Orianyacha. Iwinjo? En opogore gi Orianyacha mowuoyni en to nitiere mana bakteria makele. Omako jomadongo. Nyithindo mosebedo madongo manyalo dhi e cho. Maka adhi e cho to an kode to awe kucho to nyalo timo nade? Nyalo yude. Wang'e ni tuoche jogamrega. Tuo mar Orianyacha ni endi nitie tuoche mobiro godo. Ma ka diponi an kode to nyalo miyo tuo machielo. Tuo mar Orianyacha nyalo kelo tuoche mamoko. Achiel kuomgi en kansa mar ang'owa? Colon. Nyaga wuol kama osebedo gi adhola yot sana mondo kansa sel mar kansa cha chak dongo. Tiende ni jomoko nitie modhi obedo kode kuom muda malach kapok oneno ang'owa? Laktar mondo konye. Koro yudo ka
kanyo osechako top tieno timo adhola moro. Adhola no ema koro yudo ka cancer cells bende riore chako dongo kanyo. Di mang'eny joma yudo kansa mag mamako siendo jini yudo nikech tuono. Ochakore mana kamano. Kastiro ni bakteria mar kansa ma sel madongo mar kansa ni yudo ka kidonda cha en kama osetowo. Ochako dongo ka kecho yudo gima nyalo miyo timang'o odongi. Koro ini thiedho hemorrhoid to hemorrhoid ok changi tidhiero to gini. Madateri no miya yath ni. Ang'o miyo kotimang'o? Kare kansa be ochako oyudo kama miyo moloth maber manyalo dongo mosetowo. Koro ka ok othiedhe to nyalo kelo tuoche machalo kaka kansa. To di mang'eny mano kansa mar kolon no kende mane seneno kokelo. Tuoche mamoko ok ohiny kelo. Gik sama ne makoro ng'ato dhi e weche mag operation odhi e bero mondo mi ogol ne tuoni. Samose gik ni koro nyasach ng'ato wuok oko. Iyudo ka ji mang'eny ringe bero mondo gole. To challenge ma wan go ni bero ok tieke completely modhi chuth. Iyudo ka ng'ato nobare higa mokalo kendo ka giki higa nito gino chako timo ng'o? Chako dongo kendo chako duogo. Tiende ni bero obare mondo otiek godo nyasache matimo ng'o? Mawuok oko. To bakteria manyo kele cha to pod ang'o? Pod nitie iye ka. Koro odhi buto bang' muda moro kech pala omule to tok muda moro iyudo kochako timo ng'o? Ochako duogo. Koro di mang'eny bero ok tieke chutho to nitie yath monego miyi kata bende osebari mondo tim ang'o? Mondo odhi chuth. Ka ok omiyi to thuolo nitie ni pod ochako timo ang'o? Chako duogo. Manyiso ni en gima ok othiedhe yo makare. Ka ok othiedhe yo makare. Biro duogo kamano nyaka chieng'. Nitiere gik moko ariyo makelo tuoche ka sana. Wan gi virus gi dho ombogo gi bakteria. Virus gi dho ombogo wacho ni en very weak. En gima nyap marumbe yot. Lakini miluongo ni bacteria is very stubborn. En ok wuog mayot. En nyaka itimne kinda. Nikech en gima nitie. To be en gimoro ma onyalo wuoni ni koro rumo mobuto. Wil kode. To bang' muda moro chako yudo kotimo ang'o? To virus en weak en kokete ya. To yath nege nege to wach timo ang'o? Orumo. Wach mar thieth kaendi ok onyalo muonyo omenda marom nade mondo mi jalno mantiere gi tuoni endi change. Gima timore muda ma kich osekawo gi state ma entie nitiere advanced stage kama osebudho ahinya. Samoro nyalo kawo omenda mang'eny. To mabe pok obudho nyalo kawo omenda matin. Luwore ni nomaki karang'o to osechiemo marom nade. Iwinjo maber. Koro kaka jalony ka cheko jatuo mayudo ka gine ma osebudho tang'e ni ma nyalo kawo omenda kama kaluwore gi yien monego tim nade onego cham. To mapok obudho samoro ing'eni nitiere jomoko ma en gimoro time ni to kotime ndalo 2-3 osemanyo laktar. To nitiere jomoko sana adwa donjo e wang' jomachuo. Jomachuo gin giwere ni mondo umeni kuka ngumu. Gimoro hinya to limo olinga linga. Ok odwa dhi laktar mondo dhi ofwenye to gima timene. Gin mekgi di mang'eny itharo fweny kosedeko. To samo deko no koro yudo ka pesa matin ma do tigo chien kacha koro tiyo gi pesa mang'eny. Mane kaka chuo timore. To joma mine ahero joma mine kabisa nikech gin giloso. Gimoro time ndalo 2-3 mapok notime osegonduru. To osepimo ne ng'ama chielo to ng'ama chielo oseng'adne rieko. Ang'e laktar moro dongi konye. Koro temo mana jiwo joma chuo ni gibede kaka joma mon. Wach moro ni joma chuo gin kuka ngumu to gihinyore ni giwe. Mano nyalo miyi konyo gimo ni giti gi pesa mang'eny tiyo gi pesa matin kabisa. Aneno ka sama wawang'o kata kamano dano idwok penjo ni endi kapok otieko. Bende yedhe mag nyaluo nyalo thiedho tuoni? Erokamano ahinya. Nitie yedhe mag nyaluo manyalo thiedho tuoni. Ma orum. Yedhe mag nyaluo go koro ineno jalony mong'e weche mag ang'owa yedhe mag nyaluo. To nyisi ni yadh nyaluo manyalo tiyo go en ma gi ma. Ndalo machon omien cha ne isoyo. To omien go tindo ketho be tindo ok yudgi. To omien to thiedho mar Orianyacha mamako nyithindo ni. Nitie Orianyacha makelo diep ma nyithindo ni. En momien tieke. To mowuoyo kuom mar bakteria ni en nitie yedhe mamoko mag nyaluo
ma kilimo jalony tiyudo titimo nade ikonyi. Okay. Aneno ka sama wawango wach mogik watiek chenro ma kawuono. Wach mogik manyiso jokanyanam. Warituru ler nikech ipuonjowa ni ler ng'ama ler chiegni gi Nyasaye. Wabedru maler mondo wanyal geng'o tuoche machalo mag external hemorrhoid kata mag Orianyacha mamako wagi. Mondo wabed joma ler, to bende ler no biro miyo wageng'o tuoche nyaka mamoko nikech wang'eyo tuoche mabiro kikoso bedo mang'owa. Koro ne ng'ata ng'ata ma samoro nigi dwaro inyalo manyo laktar e nembni gariyo madwa chiwogi 0751 932 913 0722 576062. Inyalo manyo laktar yudore e boma mar Kisumo ni mondo wago mbaka mang'eny kapo nono ni in gi shida no kata ng'ato nono musiepni nigi shida. Erokamano. Gikanyono nyakwara Mogejwang' mai makelo giko machielo niendi ageno no wapuonjore kako nagi kaka oganda luo kendo iyudo konyruok. Oriti masani no wairu to chungo watude kendo juma manyien.